Nekon gwajonka moro mintiere machiegni ma chenro mar piny chieng' tich ariyo juma ka juma wajabedo gi chal mano mar piny Kenya. Kama pore wacha ka piny Kenya ringa ahinya kaluwore kod weche mag siasa, weche mag uchumi, weche mag somo e kind weche mamoko. Okiny maka wuono nyakon gwajuanga kawuono chieng' tarik 27 dwe mar 8. Kenya paro higni 14 mokadho mane higa mar 2010. Piny Kenya nwabedo kod katiba manyien. Sani higni gin 14 nyaka sani. Odiochieng' maka wuono nitiere ng'anyo mabende ochan bagi e boma ma Nairobi ka mano mar hingo higni 14 mano mar bedo kod katiba manyien. Katiba manyien makama bende osekelo lokruok ne piny Kenya. Onyana sigana makama bang'e anyisi welo mabende antiere godo. Nyakoronga juanga mano kanyi neno moko kuom jokede ne ratich oganda e pachoka ka bende nagi ng'anyo ka bende giikore odiochieng' ma kawuono mano ne ng'anyo mar tipo mano mar 10 mano mar Katiba Day will not just be a day of commemoration, it will be a day of mass action. We are announcing a general strike, a protest against the tyranny of William Ruto, and a demand for his immediate resignation. We will not rest until justice is done. We cannot continue living in an active crime scene and do nothing about it. We cannot continue with the wake of corruption, with the wake of abductions, with the wake of police killings, with the wake of everything wrong that is going on in this government. We are inviting you tomorrow as the Katiba turns 14 at 14:00 hours. We are asking you to take a short break and ask yourself whether this constitution that gives us and grants us these rights has been respected. Aya, mawin moko kuom joked ne ratiro mag oganda ma pachoka mabende na loso odiochieng' manyoro motelo ne ng'anyo makamano odiochieng' makawuono. Dibed ni en duogo mar ng'anyo mano mar sundo piny owacho. Winjo kanyo ka achiel kuom jaked ne ratich oganda wacho ni gidwaro mar ng'anyo mar sundo piny owacho mondo jatend piny Kenya ogwe tao kata resign. Okiny makawuono antiere gi yawuot luo ariyo, Meshack Odede antiere godo ka mabende osedalonwa e kinde thuolo malach. Odede mosi ni misawa machiegni. Ber ahinya Sharon. Ichio maber? Achio maber to in? Ambe na chio makare. Erokamano. Kopogore gi Meshack Odede nyakor Mgajuanga bende antiere gi Ondiek. Ondiek in bende roki ni machiegni. Erokamano Sharon. Ichio makare. Ichio maber musdo kanya na. Rembe uru duto. Erokamano ahinya. Wachaka ne kod Ondiek kaluwore kod rapar mano mar katiba higni 14 nyaka sani. Ineno kanyo kod odiochieng' ma kawuono nitiere moko kuom joked ne ratich oganda mabende chano ng'anyo mano mar sundo piny owacho. Ya, erokamano ne jokanyanam duto gimonego wakwongo wakaw thuolo makende ni mondo wago erokamano jogo eko mosebed ne kedo ne Kenya e yorno mar kelo telo makare kaachiel kod kelo telo no mar katiba. Ka Kenya noyudo uhuru ne wantiere gi katiba maniluongo ni Independence Constitution mane wawuotho godo ma watemo lokruok mang'eny nobede manokelo unyanyasaji ahinya e Kenya ka manomiyo ne struggle ochakore makano gik 2005 ne wabedo gi dwaro mokwongo mar bedo gi katiba e Kenya ka mane ogore piny ka ne yes gino opiem mane ogik kamano gikeno then bang'e vuguvugu mar yudo katiba manyien ochako dhi mbele maka gik higa mar 2010 e bwo ker Mwai Kibaki vuguvugu maduong' manotelne gi Raila Odinga kaachiel kod josiasa mamoko ne gik mwayudo katiba mane wa promulgate tarik 27 dwe mar 10 dwe mar 8 higa mar 2010. Katiba mane wakelo kata mane wayudo nokelo ngadho mopogore ma sirikal mane wabedo gi sirikal mamalo to gi sirikande 47 regions mopogore opogore miluongo ni counties. Kuom mano katiba ni ochako gero gimiluongo ni human rights under Bill of Rights o develope mokelo gimiluongo ni socio economic rights mano kelo article 43 e iye kanyo ma is a very important article. Kiweyo the Bill of Rights itself as the main part to article 43 to gi article 10 principles of governance, national principles of governance, kaachiel kodi mar article 43 makelo gimiluongo ni socio-economic rights ma to gi gik mang'eny
katiba ni ne miyowa ne dhi kelo lokruok maduong' e kaka itayo Kenya, kaka itayo gi Kenya yor kaka iketo mwandu iluongo ni resource allocation kendo mani kaka iyudo resource procurement, yani kaka iyudo revenue no manyalo kenyo piny. But gima duong' be manyaka wachako wachi ni katiba ni nobiro gi garama maduong'. Ingeni kiketo 47 counties ka chon ne wantiere gi provinces aboro kende, to wind up ni to gi districts, to districts no dong, provinces kodong in forms of regions, bas wabedo gi 47 counties, omiyo wabedo garama mang'ongo. To kiweyo garama mabiro gi pogo telo kata keyo telo kadhi e kor gwenge, garama bende nochako biro gi katiba ni kalure gi dwaro mar constitutional offices mabiro miluongo ni different independent commissions nochako biro mang'eny kabisa. Koro constitutional offices machalo kaka office of the auditor general, office of budget controller, offices gieki nochako dio explode gimiluongo ni wage bill e Kenya, kama miyo wage bill is skyrocketing, yani chuoyo mana witado. Koro miyo iyudo ni magi challenges manyalo bedo, but ahinya ka lure gi jong'anyo kata jok madwa ng'anyo. Namba 1 nitie joma ng'anyo nikech gikia gima gidwaro. Mar ariyo nitie joma ng'anyo nikech giwinjo ga ni ne ji ng'anyo. Giwenia kane wachako 1992 ne nitiere ng'anyo, giparo nitiere mechanisms sani minyalo tim godo a few things, but doka wacho ni ng'anyo are kaka nyalo. Okay fine, ka en ng'anyo kata gimiluongo ni procession, aparo ni ging'i the difference. Sama giwacho gi commemorate katiba, owinjo bedni katiba wa mar Kenya en gima owinjo paki kendo owinjo puo kaluwore gi atwa mosego kodwa. But ka nitiere weaknesses gi challenges mawuok e katiba, mano be sama commemorate katiba to wang'iyo ni to ere improvements madibedi kata king amendments madibedi. I expect ni ginya bedo gi procession ka giwacho ni katiba ni is good, but what do I proceed to parliament to inform parliament, nikech article 255 mar constitution o amendment mar constitution under popular initiative from 255 to 257 o amendment mar constitution. Koro gima ne ginyalo timo, ne ginyalo gibedo gi procession to parliament because man legislative house. So giwacho ni one as a group of Kenyans ma feel this constitution poko serve correct, wadwaro the following amendments to be moved by parliament to assist us with popular initiative mondo wabedi gi amendment mar katiba. Koro ng'anyo makamano ang'eni ng'anyo makamano biro bedo kwa ng'iyo odiochieng' ma kawuono kako biro bedo kodhi nikech achiel kuomgi ni njo kanyo ka jakidera tich oganda wacho ni gidwaro ng'anyo mano mar sundo piny owacho mar mondo mi jatend piny Kenya gweta. Wabiro bedo kwa loso ng'anyo makamano bende winjo dede ni kare ka ng'ato nyawacho ni Kenya is an active crime scene. Joma tindo gieki samoro ok ni gitindo ni girach, but ingene samoro gi understand gima giwacho. I think ni gitiyo gi word terms mar too heavy, moko magi kwanya yu ka giwuotho, because giwacho ni Kenya is an active crime scene. Active crime scene tiende ni en kama gine crime chelu nango dao kata mana maundu ketho sheria dhi mbele kata kama inegi ng'ato kata kama igoye ng'ato. You see, it's not the truth. Wawuono pacho Odede kaluwore kod higni 14 Odede higni gina 14 nyaka na piny Kenya puodh katiba. Wang'eni nitiere achiedh nade gi ber mosenene mabedi nyalo wacho e kind higni 14 mosekadho ber ma katiba osekelo dibedang'. Erokamano Sharon. Mokwongo yes, group ma opango chenro margigo gin jok mwang'eyo, and some of them gin joma tindo ma we actually appreciate their activeness a scene of politics, nikech nitie countries moko kata moluorowa ma young people come opportunity bila magin go to even express their voices kuom kaka telo mar pinygi onengo bedi gima timore kata gi gik ma gi expect. Number 2, okang'eyo the significance mar 14. Okang'eyo. Okanyal wuondra ni ang'e significance mar number 14 nikech katiba no tani higa achiel, higa 2, sani koro higa 14, gimomiyo 14 higni 14 koro bedo more important molo kana en higa 8 kata kana en higni 7. Okang'eyo gine ma ginyalo ng'eyo, maybe wamigi time mondo gi explain nwa in details gimomiyo the significance mar number 14 biro at such a time as this. Koso
koso giyudo gimoro manyo dhi nyime ni gidwa riwo godo wach katiba. Ok ang'eyo, ok anyal judge at this point in time. Mano namba 2. Namba 3, an kang'iyo katiba mar Kenya as it turns 14, nitie gik moko ma anyalo underscore ma I feel ni are very important. I may not be right, but I feel kaka an individual ni are very important. Number 1, katiba ni nomiyowa Bill of Rights mane very extensive moingo the kind of actually katiba machien ne ok anyal wacho ni ne wan gi Bill of Rights kata matin, nikech mane momiyo it was very impossible kata mana the right to associate together ni nyalo kaw tiwacho ni jogi pango gimoro marach ni state. To katiba ni nokelo nwa Bill of Rights as a country. Bende momiyo koro sani they can be able to gather magi address press kaka waneno gino, magi dhe dala, magi chak ginindi, kendo kawuono gibro duogo e street ka gitimo gikegi. To moko kuomgi ma bende sirikal opedho kata mako, bende wan gi right mar go koko ni mondo wegi, kendo wegi ma ok otergi kamoro amora kata hinyruok moro amora ok oyudo nikech Bill of Rights nobiro. So namba 1, Bill of Rights nokel gi katiba no. Namba 2, nokel devolution gi katiba ni. Devolution no replace district development. District development ne ichiwo gi president. To president ne nyalo mana chiwo district, omiyo seche moko ni nyalo yudo ka jomoko ng'eny to gin kama duong' to district gin ga achiel. To jomoko tin to semi district ne siasa mbaya, maisha mbaya type of a thing, maka ok support kaka president mar piny Kenya. To uno ka pogo district jok ma pogo gin mana jok ma supporta. To pogo district no ema ne iluwo bang'e gi allocation mar resources kata mwandu mar piny mondo tim go dongruok kaka district. Namba 1 ikuongo gero district headquarters. District headquarters ema ng'iyo development mar district no e gimoro amora. Koro jomoko kuomwa nohinyore as a country gimacha nikech jatend piny Kenya e sechego ema noyiene timo gima kamano. Katiba biro to kelo devolution makata koro in jatend piny Kenya sama kawuono William Ruto beteni ok ochuno ni by force nyaka gone kura eka Migori oyud allocation mar resources kata mar dongruok. Migori nyalo bedo gi allocation mare nikech en right marwa kaka wachulo ushuru kaka jo Kenya mamoko. Kuonde mohere ahinya bende bedo mana allocation mar resources, not because jogo ere mang'eny koro gibedo gi mang'eny, gibedo gi allocation moromore kodgi gi gima dwarore kanyo. Mano we must score ni katiba ni okelo devolution, ogolo wa district allocation ka. Then the last and the most important thing, katiba ni nomiyo wa chapter 6 main integrity. To chapter 6 ema gigi te oyiengore nikech Bill of Rights ok bi bedo achieved ka chapter 6 ka wan gi jok ma corrupt e office, ka wan gi jok ma onge gi integrity gi dhongere e ofisego. Ng'ama nigi integrity ema biro ng'eyo niya kaka wamiyo jo Bath Kenya koni allocation e kaka wami jogi gite gin jo Kenya gite gichulo ushuru. Mano integrity manie character ng'ato, to katiba ni oketo that integrity. Koro gimonengo watim kata oganda matindo ka achiel gi madongo maneno ka pango rapar mar higni 14 kata ng'anyo kinde rapar mar higni 14. Mana kaka awacho akia significance mane 14 namba magiero no, but gimang'eyo nonengo wa dissect katiba ni wang'e ane ni e weche mag Bill of Rights osechoro wa mabor marom nade kopogore gi kama ne wantie. Unfortunately moko kuom gitindo ma samoro ok nong'eyo what was happening then, to moko kuom gi to dongo ne nitie. So ok ang'eyo, ok anyal judge ni matindo go ng'eyo gi rom nade kuom kaka wasechorore weche mag Bill of Rights kama ne wantie to gi kama wantie sani. Tapara ni mane wach mabende Ondiek na wacho pogruok mabende ne nitiere chakre higa mar 2010 nyaka chop sani higa mar 2024 higa 14. Ok anyal ng'eyo ni ng'eny gi ong'eyo marom nade pogruok ma wasebedo go kuom weche mag devolution kuma devolution osegole gwengewa to gi kama wantie sani.
to mago aparo ni conversation monego wabedgo. Koro ok anyal jajo girgi no kapok gikelo anything on the table mondo wang'e ni gini obedo informed gamo. Onego wang'e ni matters of integrity wawuok kanye kawadhi kanye. Bende ok awach ni as it is now we are ni wan kama ber, ok apar ni wan kama ne wagombo bede by now, but nitiere dongruok moko matin mosewuok. To kuonde ma waseyude ng'ikruok kata challenges gi emonego wagoe mbaka kaka jo Kenya ni ang'o makelo ng'ikruogegi. Gin gik ma individuals mobet e office gi ema kelo koso gin gik ma systemic monego wagoe mbaka. To kanyo ema dwani walosi Odede nikech wanduto te wanyalo yiere ka winjo kaka iloso, ka winjo kaka Ondiek oloso, wanduto te wanyalo yiere ni dongruok kata mana developments oseneno kaluwore kod katiba nyaka sani kuma osechope. Ema en achiedh nade ma bende koro mienjo gimomiyo ni moko kuom rowere okiny ma kawuono kanyakla kod joked ratich oganda biro bedo ka ng'anyo. Achiel kuom gi ne giwacho ni abductions, meko ma bende osebedo ka nene kind thuolo mosekalo, jok milal godo miru, disappearances wasebedo kwa nena hinya e ng'anyo machiegni ni mano mar sundo piny owacho. Lakini Ondiek dibedi mana significance mar namba 14 Odede osebedo ka dieko kae. Dibedi samoro ngi maleng'. Gima dwa wacho en ni okan go authority ahinya mar decide kata indicate patch jok mang'anyo goes achiel ok ang'any kodgi and the same time be ok anya neno ok ane kanyalo kodgi e ng'anyo. Ka winjo gik ma gilose ase indicate achiel kuom gima owuoyo ma wacho ni ok understand gima nyaka wang'e gi jowa matindo gi ni ng'eny gi deal gi gimiluongo ni emotions to moko bende deal gi gimiluongo ni information ma is incorrect, yani ogibedo misinformed. Ing'e ni nyaka understand jowa gi joma luongore Gen Z, because I still believe ni gin Gen Z. Waseyalo kodi wa Gen Z ka to kendo adwa koni Gen Z kalure gi understanding mar what Gen Z is. En higa 22 kadok piny ma ng'ama nonyuol 1997, I mean higa 22 kadok piny. King'iyo higa 25 kigolo higa 14 ma katiba osebede, nyiso ni mano ng'ama was higa 11. Matiende ni en sama ne fanya fujo uone ne nitie mano ok ong'eyo. Sama ni mako ji iluongo ni detention without trial, mano miyo waketo article 25 e constitution miluongo ni right to habeas corpus. Tiende ni komaki to nyaka ibed presented in court, right to be produced to court. Right, mano kelo wabedo gi article 49 a constitution, rights of an accused person. Once you are accused, once you are arrested person, article 49 of the constitution okelo wach ni kibed arrested to nyaka ibed ni inyalo bedo found a police station. To kendo nigi other rights moko mo protect kaka ng'amo bedo arrested or suspected person. Ima kikelo ni kendo article 50. Gima kelo article 50 en right to fair trial. Article 50 sub-article 1 to the last. Wacho right to fair trial. Right of accused person. Sami bedo accused, okinya bedo judged. Ka okibedo presented before gimiluongo ni court. Iluongo ni doho nyaka terie doho. Kendo doho ni nyaka be doho ma ok otenore komora mora. To kendo nyaka bed doho machiwo paro. Mami thuolo moro mi ichiw kesni, itim buchi, iwinj wachni. Chonena ena maka gi kumi jowa gi moko bas joma dongo meigi be gin jok makora nyawacho ni up to today they are now confused. Gin confused nikech gikia whether gin e jok manyocha ka president owani ji obi obed piny giwacho ni gino gidwa bet piny. Kara elo wacho ni Kenya dhi kethore, we abed gi William Ruto piny mondo wane kaka wakonyo Kenya, be Raila koro rachni. The thing en ni gin jomiluongo ni gidho kegere ni ambivalence. Ng'ama is an ambivalence en ng'at ma onge stand. Kikete ka kimiyo mena to yamade miya obambla. To kimiyo obambla ya de miya mbuta de bendi. So tiende ni gin jok ma they don't know what they want. Koro gima adwa wacho, adwa nyiso jo nagi. Katiba ma wan go ma 2010. Kiweyo chakruok mare manyiso ni teko tetete ni lwetwa jo piny. Article 1 sub article 2. To ni teko ni wanyalo tiyo godo aching kata wanya tiyo godo kokalo kuom jogo mwayiero. Emomiyo wan gi gimiluongo ni representation. Wasebedo gi proper representation. Kidhi e katiba ni ochorore article 10. Article 10 mar katiba nyiso kako winjo watim gigewa. Odede ne wacho ni national values and principles. To emoduogo bedo reinforced
e gimiluongo ni chapter 6 mar constitution mar. To kapok ateri kono, katiba kelo gimanyien miluongo ni dignity, human dignity. Obedo embraced article 10 sub article 4 to kendo ke chake dhi article 28. Human dignity nigi particular part mare to kata cultures magwa sani kako bedo embraced a constitution sani opogore gi moro ma was tribing and it was more tribal than culture. Koro nyiso ni katiba mawango kidhi kate article 276 kakoro dhi mbele, I mean 176 kidhi mbele mana under devolution pogo Kenya e yo maka kiwinjo wacho niya nikech sirikal nigi tije adek. Tich mokwongo en managing resources, yani rito resources mawango. Mar ariyo en developing resources gi, keto resources gi onyagi e yo manyalo konyo kiny kata nyalo konyo tieng' mabiro, and mogik en distribution mar resources, pogo gi, keyo gi e yo ma koni yudo to koni yudo. Emomiyo yor keyo mano Odede wacho ne ok timre maber e siasa mbaya, maisha mbaya. Emomiyo ne need mondo Kenyans dogo re-evaluate. Emomiyo sani neno kapok mag mwandu kata mani counties watimre makare. No, nitiere poko moro miluongo niya distribution mobedo constitutionalized. Tiende niya nitiere pesa manyaka dhine Migori kako wacho cha. Nitiere pesa manyaka dhi Homa Bay whether president dwaro or ok odwaro, whether opposition pingo or giyiego. Nikech katiba osewacho ni 15% of pesa mobedo audited accounts mokadho nyaka dhi ne county governments. Mano ok ginyal chenjo. Ginyalo mana loko formula mipogo godo pesa no e parliament to kendo president ok loke e state house, iloke parliament kobedo moved as a motion. Then gimoro bochako kel kanyo ni equalization fund. Jo areas mane onge gi capacity mondo mi odhi maber kaka northeastern nigi thuolo mar yudo gima nyalo equalize gi jomoko. Koro gima lich en integrity Odede wacho ja. To gi system ma felo gik moko e Kenya. To mano bende madwaro ni wadwose kapok wadhi thor wach machielo. Ahinya ng'ikruok ma bende osenene katiba chakre ne kete e higa mar 2010 nyaka sani. Wang'e ni weche motedre kod counties nikech wan ga mana gi provinces aboro. Sani koro wantiere gi counties 47 manyiso ni wage bill nyaka dhi malo e kinde mamoko. Ng'ikruok ma kamago Odede ema dwaro mar mondo walose kapok wadhi kata mana e thor wach machielo. Ng'ikruok ma katiba ma kama osekelo. Ber waseneno tadiera ber ma kamano kara mana counties magwa bende wanyalo yudo. Erokamano Sharon, gima pare pacha en ni ng'ikruok mwasebedo go maduong' en ni kamoro katiba machien cha nodonje wiwa kaka oganda jo Kenya mang'eny ma otamore wuok nyaka sani. Emomiyo kata samwa wuoyeni pod inyalo bedo kata kamwa beteni e room ni gi members of parliament to moko pod nyisi ni gine opposition, wan e sirikal kata wan e sirikal gin opposition. Nyiso ni katiba makawuono onge gi wach mar opposition gi sirikal. Katiba makawuono en ni bad sirikal mochung' ne weche mag legislation timo oversight ne bad sirikal mochung' ne implementation mar development ma en executive. To bad sirikal ma judiciary ng'iyo pend chikegi ka bendo lu e yo makare chakre ir jo executive nyaka jo legislation. To nikech katiba cha odonje wiwa mane wadak go ni jomoko ni opposition jomoko ni sirikal, omiyo tamwa mage ka bende ng'ikruok moko mabiro kata kakor wadok e allocation of resources to jomoko neno nonengo giyud mang'eny nikech gine sirikal to joka onge sirikal. Mamano gima nie wigi ok nie andika mar katiba. So samwa paro higni 14 thanks to the team gima o inspire higa 14 takia, but samwa paro higa 14 onengo wang'e ni achiel kuom ng'ikruoge ma wan go en ni ka jomoko bete mesa mar pogo mwandu ma Kenya ni godo. To okane ka wan gi mwandu ma nyalo tamowa bedo e kanyakla nikech otin kata ni ofise moko kawe mang'eny moingo jomoko. Aparo ni wan gi mwandu moromo tiyo oromo chopo dwach jo Kenya. Problem ma wan go en ni jomoko dwano kaw mang'eny nikech giparo e pachgi ni gin e sirikal to jomoko onge sirikal. Problem namba 2 en ni
mana kaka sewacho no katiba cha pod ondikore wi jomoko ni nitie ofis moro ka in maka intie to in too powerful mama to is not just about president kata the quote and quote opposition versus ma nyaka e county government. Some of our governors wamoko across piny Kenya paro ni bedo governor gimalich ma in ok kweri onge giminyalo kweri miwinji nikech office no you are the president of the county gise mok nitie mang'eny mosebedo kawacho nyiso ni katiba machon pod nie wigi gima pok gifwenyo ni katiba manyien ni no biro gi mechanisms mang'eny mag oversight manyaka japiny nigi teko mar oversight mamane momiyo yawuoyi gi nyirigo ni street nikech katiba ni omiyo gi teko mar oversight ka nitie gima sirikal timo ma ok ber obed sirikal mar gwenge kata obed sirikal mar piny Kenya national government oyiena wuok oko madhi a petition kata parliament on certain issues nyiso ni katiba ni omiya teko kaka japiny monda oversight mama ne onge e kinde machien to jotendwa moko pod e obwongo gi maiye gidak e katiba machon ma gineno ni koseyieri to wach no rumo gi kanyo ng'ama pingi onge ng'ata ok nyal wacho gima pachgi kata gima rach ma be gimomiyo Gen Z nyocho loko gik moko kataro nikech king'i achiel kuom weche madongo thuond weche mane oketowa kama ne wachopecha ne ni moko kuom jotend migepegi ne ok winj wach ne gin jok ma kata jo Kenya timang'o to gin gima giseamua no ema giamua mane kaka gitime to mano dong ben makle pinjo kata mana wach doho bendo ka winj kata mana kulose nikech doho bende kinde mosekadho bendo osebed kata mana kiseyo gisebedo kata mana ka giluwo chike mantiere katiba doho en achiel kuom bad migepe mag sirikal ma en bende achiel kuom weaknesses mwasebedogo e Kenya ka for example onengo wabed ni wa develop our jurisprudence gi dhongere akia kaka dwa luong jurisprudence gi dholuo but onengo bed ni wa develop pile pile to developing jurisprudence no timore doho magwa to moko kuom buche ma ng'adore e doho magwa kowuok e magistrate courts nyaka malo e Supreme Court kata okan ng'at mosomo pend chike malich to baga yudo ka ok understand gimomiyo wachopo kuom ng'ado buche abilago sechegi onyalo bedo ni en a global thing for example Sharon sechegi inyalo bet ni simbani ng'ato kawo tang'e kuma simu ni nitie kendo ang'e ng'amo kawe to kanyal dhi ma akel evidence ka ok doho emong'ado lela niya the home evidence no iwacho ni evidence adduced to court to is obtained through not through legal process koro yudo ni wang'eyo kuma gimolal nitie ma gimomiyo akelo example no en ni in chapter 6 integrity ka wayudo by mistake jotelo maonge gi integrity e ofisegi obed governor mar county obed executive mag county kata national government ging'eyo pend chikni kendo gidhi to gikawo girwa kaka jo Kenya mwanduwa to gikano kendo wang'e ni pesa wa ikawo kendo ikano e account mar bank makama ni to ok wanyal dhi mwakawo evidence no kata bank mwakel e mbele doho ka doho okemotimore nade ok opuodho koro girwa olal kaka jo Kenya wang'e kuma entie wang'e jatelo mokawe wang'e kata ka tok ni ok nyalre gik makamagi Sharon emomiyo wacho niya doho pok okonyowa ahinya mondo wadongre kuom weche mag integrity chapter 6 mar piny Kenya so magi gik ma aneno ni ng'ikruok mosebede achiel kuom ng'ikruok mang'eny mamoko mosebetie motamo wasudo mbele mondo wachop kama ne wadwa erokamano ahinya nikech wacho ni gima nigi ber nyaka bed gi rachne samoro Ondiek minyalo medo kapok wadhi thor wach machielo yarwa medo gi kama wadwa kelo mar jurisprudence en record no ero mar kako seng'ad buche mopogore opogore manyalo konyo o judge jang'ad bura machielo samo ng'ado bura machal kamano kata manyalo konyo jang'ad bura e yo monyalo luwo godo bu wachno miluongo ni ong'iyo kaka no ng'ad bura moro
mondo ng'ad godo nikech society ma wantie winjo bed ni wan gi gimiluongo ni similarity, chalruok mar paro e yor bura mong'adi kaluwore gi kosa mar ng'ato kata kaluwore gi ywak ma ng'ato tere kot kata e doho. Gima duong' ma bendo medo madwa keto kata kapok wachorore agenda moro en niya katiba ma 2010 oloko ahinya kata ng'icho ma jong'ad go buche ng'iyo godo buche e Kenya ka. Nikech katiba machon ni nya yudo niya ni gimiwinjo kowacho ni kaka ikelo neno e doho miluongo ni adducing evidence. Katiba marwa okelo gimiluongo ni constitutionalism. Gima iluongo ni tekono mar katiba okete katiba. Nitiere katiba owuon to gi teko mar katiba iluongo ni constitutionalism. Okelo gimiluongo ni telo mar chik miluongo ni gi dho ngere the rule of law. Koro rule of law ni ema kelo gimiluongo constitution, en muya ma katiba yweyo. Emomiyo sama katiba operate tiwacho ni en ngima chike ngima mawuoyo kendo nyisi kako winje tem makikier to chik ni biro kweri ni kier gi ka. Gima koro tabu maduong' en ni kitwa gi kaka wakaw gik moko mwaluongo ni morality. Ing'e ni wan gi gimiluongo legality. Gimoro nya bedo very legal. Puodho nyalo bedo ni puoth ouya dieri kendo ji ong'e ni puodho to puoth ouya. Mano barua ouyo nigo. To king'iyo kaka ouya nyoyudo barua ni oyude illegally. Koro illegality mare kelo giming'iyo kite miluongo ni koro morality ni en gi propensity, yani nyalo mar araka mar kawo gima ok mare. Simu ni en mara. Kanya bedo mayot nodede mondo pima kang'iyo koni to kawo simba osoyo to lingo thima kata manyo simba ni to ok onyal chiwo. Gimotimo no katiba luongo ni crime mar kuo. But koro ong'iyo morality mar Odede as a person. Miyo wan kata sani anyacha nyiso jaduong' Odede gini chon ndalo manyo pod gin koma giluongo no opposition. Nja wacho ne gini ni kata muneno pingo William Ruto. Gima William Ruto koso onge, makosa William Ruto ema ni obedo sworn in kaka president. To no yombo ng'ama no support. Mano kende kosa mane William Ruto timo. Nikech ineno problem manie Kenya ka. Kata broad based government masani waloso. Ok dhi loke nikech kana na mheshimiwa governor, mheshimiwa John Badi. Mondo dhi olos Kenya ka nyaka luongo usuru, nyaka kel finance bill. To mondo mi ked gi gini nyaka ebo ked gi corruption. Koro nyiso ni system mar Kenya nyoja yalo ka chieng' moro kabet ka ni gik moko adek manyaka wang'e. Ok en katiba kende. Katiba wacho weche ne otieko. Kenya wan gi chike moromo. Onge kamoro amora onge chike. But ka ok waloko wan wawe kata katiba bed mana 20 years kata watim mana referendum mwawil. Chal gi yiero. Chal gi kata yiero wabunge to gichalre achala nikech wamiyo gi gimiluongo ni blank check. Iyiero mbunge nikech obire liete, iyiero wabunge nikech owuotho kodu gi tiende, to kiyiero wabunge oketo singo moko masamo. Koro kitwa kaka oganda iluongo ni our gullibility. One very gullible to anything. Sani nyithindo moko inyalo kata group ma wuotho go moko bende oyudore kanyo mana ni weraji wuotho giyudore iye kanyo ma kata kipenje chingi mitimo kata ing'eno kia jomineno ng'anyo manie ndara because I'm telling you 50% magi okiara gima wami gima na benefit of doubt gima mene gi ng'anyo ne gisewacho ng'anyo makamano kapo nono ni bro bedo ka dhi nyime kapo nono no kwan kegi gi obila bendo wang'eni gidhi chope nyime od bura. Yes, because kata jaduong' Odede gima onego waler jowa kendo ni neno article mineno gi wuotho go magidang' ni gendara. Article no kosome malet ibiro yudo ni gima gitimo kanyo giki kata manyaka nyocha gichaki to kata na ng'anyo ni kata na ndalo manyocha Azimio ng'anyo tete dang'iyo jo Azimio kamata waji basically jogi dino because article 37 magisiko gi wuotho go wacho ni in gi right mar ng'anyo e yorno mar muolo kuting'o dwaro ma ungo kutero ne office mar sirikal. Gin sama giwuotho ni gitero petition kanye. Nyocha penjo jo jenzi ma nyocha gidhi muko parliament. Beniti sama ne gimuko parliament nitie barua mane giting'o. Mane gitero te parliament ni Mr. Speaker sir, we have the following as our petitions mwakelo kaluwore gi pend chik. Samoro kaluwore gi ng'ikruok mana giyudo. Neno kano ka gi gobila noko bedo mayot. No ok ochuno ni nyaka ng'any kudhi petition. Koponi no tam gi to dine waneno ka gioro email because email mar
County National Assembly and public information. Negi nyalo kete email koponi fine watemo chopo kanyo tero riembwa, but gima wawacho en 1, 2, 3, 4, 5. Kata kamano we wang'iya nene duchi makawuono ng'anyo mabende ibo bed kitayo kod jokene ratich oganda nyakwaruga jongo duchi makawuono ng'anyo miparo godo higni 14 mar katiba kaka ibro bed ka itimogi. Koro ng'anyo makamano kwa wang'iyo duchi makawuono ngina ibro bedo kaluongo e studio kendo mar mondo mi watwaga e wiye. Wach machielo mabende waluni machiegni nyakwaruga juanga bende kik wiwa wila kawuono kenchien tarik 27 jotend pinje Afrika dhi chopo nyasi mano mar Yanga campaign, mano mar Ugai, mano mar ODM Odinga, mano mar dhi laro komb AUC motelo ne yiero mabende biro bed kitimo dwe mar 2 mano mar higa mabiro. Wawinjane na jagoro mungirore e bwo migawo mar arita e bwo migawo mano mar weche limbe mar pinje maoko Korir Sing'oei kaka ne loso kaluwore kod nyasi makawuono. In Mr. Odinga, Kenya has a candidate who is an accomplished political player, a candidate who is a statesman, and a candidate whose credentials in that platform, in terms of his Pan-Africanist orientation and his understanding of Africa, is probably second to none compared to his peers. Nyakwaruga juang mane nyasi mabende wabro bedo kwa luoni machiegni okiny makawuono nyasi mabende chako kar saa 2 kaluwore kod milome mabende noore kar jot mano mar jatend piny Kenya. Nano kanyo ka gazeti mar The Standard okiny makawuono thor wach mabende nagimiyo pek iwacho ni man of the moment odiochieng' makawuono jatend piny Kenya sidha Yanga migosi Raila Odinga kabende campaign mare ibro bed ka iya igeni ni jotend pinje mopogore opogore mago mag Afrika bro bedo ka chopo e nyasi makamano. Odede hachakodi odiochieng' makende mabende piny Kenya kanyakla kod pinje mag Afrika osbedo karit. Erokamano Sharon. One supporters mag Ogai mar Azimio Raila Odinga. Omiyo wan wapogore gi Ken Ondiek gini matin to pogruogno nigi tiende e yo maduong' ni karach to wantie kaber be wantie. Omiyo sani koro ber wan kanyakla gondiek gini kanyo rach nyogi ringo onge tabu mano to yiero mar ng'ata ng'ata mane pogruok marwa koro wawacho niya waling'uru mondo wane kaka serikal mar William Ruto dwa timo campaign mar Raila Odinga as a candidate mar kom maduong' mar Africa Union. Gimomiyo wacho kama ng'enyne ji mang'eny ose wuok oko ka support, which is not bad, onge richo kanyo, but nyaka japiny ng'e ni kom mar Raila Odinga manyo igoye kura gi ng'ageni. Kom mar Raila Odinga manyo igoye kura gi president mag pinje Afrika mamoko magin pinje moingo 50 to ana nyalo support Raila Odinga gi village to kata nyalo bedo ni rachna wachne mar dhi AUC chair to mano ok nyal chenjo gimoro unless ni support mamiyo Raila Odinga gi village ni kata tamruok yie gi wach Raila Odinga gi village ni nitie kaka nyalo chenjo pach Suluhu Tanzania kucho kata kaka nyalo chenjo pach Museveni e Uganda kucho mano eka it matters to ka kamano to gima koro mata ka kochakore kawuono kadhi nyime tok ka maybe a sachiel mambele wakani ka President William Ruto gi sirikal mar Kenya Kwanza ose declare officially ni Raila Odinga is now their candidate gi launch. Koro Raila Odinga en candidate mar sirikal mar piny Kenya. It does not matter gima anapare village na. Kata ka anapare ni Raila ngamarach sana e village na. To mano koro klich. En gima koro dong, en gima Ramaphosa paro kaka president mar South Africa. Ni as South Africa, wadhigo kura ne candidate mane e ji 4 manyo chiwo kwayo gi ne gidwaro komni. Gima koro mata en ni sirikal mar Kenya nyalo convince sirikal mar South Africa nango mondo go kura korgi. Kata sirikal mar Kenya nyalo convince sirikal mar Ghana
e yo mane mondo go kura ne candidate gi main Raila Amolo Odinga. So bang sa achiel kata seche ariyo mambele wadhi neno e launch no kaka gipango campaign, kaka gidwa move around countries moingo 50 across Africa mondo gi campaign ne Raila Amolo Odinga. Koro gima wanyalo timo en ni kanitie paro moko ma wan go manyalo konyo mondo sirikal otim campaign e yo ma efficient kata mondo komni oyudre yo mapiyo. To mago ema koro wan gi mechanism as a country mwanyalo chopogo ne office kaka koro office Singorir Korir Singoei ma en jagoro mungirore kanyo kata office Migosi Musalia makoro ene mochung ne bad migao mochung ne pinje maoko. Mano koro wanyalo chopo, wanyalo tero pachwa kaka jopiny, to moko kuomgi bende wabro go mbaka ute fwambo kaka koro wago mbaka ni ma bende wang sirikal nitie ginyalo kwanyo achiel kata ariyo. To kipenja to seche gi okonego bed sa mwaruwe siasa wa mapacho ka gi siasa mar Afrika. Africa nigi agenda maduong moingo agenda mar Kenya as one country. Africa nigi pinje moingo 50 to nitie Kenya kaka achiel kuom pinjego. To konego waru siasa wa mapacho ka nikech aneno ka jomoko kuomwa ei pacho ka oseruo paro ma gin gi patch agency ye ka gin gi patch corruption manie government ye ka gin gi paro moruor to gidwane gi nywand nyaka ga agenda mar African Union kuro duong moinga agenda wa kaka Kenya. Yes, agenda wa kaka Kenya is part of those agenda, but duong moingo mana kaka wadang wabed family mar mama gi baba gi nyithindo kata 4 5 ok wanyal kawo agenda mar nyathi achiel ni mondo koro bed e agenda mar familia yote nyaka wang'ini yes nyathini nigi shida makama but nitie agenda mamoko bende. Ero kama na inya to bende gini motelo bende ugai mar ODM noseloso motelo ne kata mana ka bende decide yanga campaign mare no bro bedo ko wera gi siasa mano mapachoka. Angeni wingi dutote bro bede kar jot mar jatend piny Kenya bure Nairobi ka to kata kamano Ondiek. Angeni wingi duto bende nitiere ni jotend pinje mage mawuok e pinje mag Afrika ma bende bro bedo ka chopo nyasi mano mar sidho campaign mano mar ugai mar ODM. Kopogore kata mana gi EC membership mago mag Afrika mawuok. Ndalo moko masebedo ka inu yalo wach ni kodi kwa bede mesani. Ndalo mana wacho ni bedo ni jakom Raila Amolo Odinga dhi dwaro kom kendo nyalo dhi yudo thuolo majana wacho ni ka ni sirikal mar Kenya biro support Raila Odinga e dwaro ne mar dhi yudo kom mar African Union Commission. Nitiere pogruok manyaka wang'eni nitiere gimiluongo ni African Union man gi jakome to gi African Union Commission. Commission ni en gi tije mag management and coordination mar African Affairs. Koro opogore gi mar chairman mar African Union. But gima duong' madwa keto ma Odede temo lero ma badwa jiwo. Kawuono ng'eno ok wagwere go Odede. Kawuono wane topics machalre. Ni wira gima duong' en manasiko kawacho. Adani ng'eno kabithagora okabiluor nuoyo. Nia dwaro ma wan godo en ni mondo wawuoth kanyakla gi sirikal. Wasebedo ka wabalo nyaka nene, balo ni okosebedo kokonyowa. Kata sani dine bed ni wabalo, do bedo matek ne jakom Raila Odinga mondo yud thuolo ma kawuono yudoni. Ma kawuono President William Ruto bang' kawuono Raila Amolo Odinga dhi bedo candidate mar Kenyan government. Magi dhi wuotho kode kendo se set ne office miluongo ni command center. Mare modhi wuotho godo kendo se miye budget mar funding. Miluongo ni executive budget. Emomiyo ka samoro wacho ni budget ye tek. Mago ko budget ma ok kal kata parliament, but nyaka gibed because they are executive budget mazani dhi timo this process under the presidency. Koro ma dhi nyiso ne jakom Raila Odinga idhi wuoth godo ok kaka individual but kaka candidate mar Africa. Kako dedo wacho ma nyathi achiel ma koro agenda mare koro lokore agenda wate. Kata kasa moro kwa nyaka agenda nyathi moro bed marwa wate, but mar nyathi achiel koro marwa duto kaka jo Kenya. En mana ni wan ok wadhi go kura. But gima duong' mwanyalo nyiso en goodwill. Makineno overtones and undertones moko mag jok ma confused imbeciles mane ndara moko ng'eyo kata gimitime AUC dwa nyiso jo
Mano pod dok mana irowere mang'anyo weche mag katiba. To gine mane gibukore gi jojenzi. Mano wacho ni katiba nokelo ratiro. Mano wacho ni kare mara. Kiwinjo ka jojenzi chako wacho ni ng'ano ni ok gidwar kuro. Nyiso ni gikia. Mano wacho ni katiba okelonwa ni kila ng'ato nigi ratiro. But ratiro gi bende. Katiba no Article 24 ochako kontroli kaka enjoy ratichi. Ok enjoy ema sami nyono ratijo moko. Aya koro walese ne kotende kod campaign. King'iyo wache AUC ni. Raila Amolo Odinga kodhi obedo jakom mar AUC. Kata sani Faki ma ja Chad. Onge gimo konyo godo Chad directly. But gima dhi konyo en ma. Number 1, wadhi bedo gi miluongo ni international stature moro. Mane pok wabedo go kaka Kenya. Kaka Kenya pok wayudo that position. Nyiso no dhi keto into the map moro ma is very important. At the same time, Raila Odinga en candidate ma ok dhi side go ji. En candidate ma oseyudo ngadho mare kende. Ok kamoko mane ochung' mikia kara ni gin jomag. Raila Odinga kata dhi mana Soweto kamolil mogik Soweto kocha giluongo gini geto. Ging'e ng'ama Raila Odinga is. So nyiso ni en a statesman kaka iwinji wacho gi PS cha mose earn his space in Africa and the world. Manyiso ni gini kati goe mana the world to Raila ne pod nigi space nikech en gi international recognition. Koro wan gima wanyalo timo ne kaka jo Kenya. En ni mondo walemne wakwa hawi maber samo dhi gidhi wuoyo midhi lombo jo presidents mamoko nikech presidents ema dhi go kura gini. Ok en ng'ata ja Nigeria mora ok dhi go kura except the president margi. William Ruto nigi tich sani mar mondo jo pinje mamoko kaka koro East African country sani Raila Odinga winjo wuog kaka en candidate mar East Africa mondo wabed gi East African block ma wuogo golo wuodgi mana kaka wan jonagi nyocha jo wagolo Raila Odinga kaka ja candidate wa dhi manyo godo koma national. Koro kata na kara chuondwa kaburu chung MP to jowa ma jo Kibiri ward kuongo chunge ng'eya wacho ni bas Ondiek ni wachungo kaka wuodwa wabiro kwago jomoko. Mano e gima timore. Koro kara Raila wuok kaka East African candidate but maduong'. Jo Kanyanam ananyalo kwau ka ng'iyo wang' niya William Ruto muneno ni en president ma kore oting'o Raila tero AUC. Wadhi yudo kom ni mato wadhi yudo makata ng'oko dhi bawa. Mar ariyo William Ruto ni president ma koro miyo wa treasury. Kiny tarik 28 wadhi rwako John Badi dhi tim Thanksgiving ceremony. Kaka minister mokwongo mar finance e Kenya ka onge ng'ama nosebede komno ma jaluo. Kata obedo ni Ogola General notho to William Ruto mokwongo miyo kom mar bedo gine mobedo chief of defense forces e Kenya. To kendo maduong' mogik Sharon. William Ruto emomiyo wa the first attorney general e Kenya ka mane pok wabedo go. Nyiso niya siasa mane wagoyo masamoro Odede gini ne pingo wach. Ma endie wang' wath manyaka wawuoth. Kendo en broad based government en wang' wath to kendo wabedo moska ka William Ruto yie gero jowa kaka koro keto piyo wandae minister cha to keto Mbadi minister cha to Raymond Omelo PS cha to Kombudo PS cha to ndiko nwa ji mopogore wadire ure bath sirikal ni wang' ni kik wabakidi to wabed 2027 waduoke to kaka 2032 to miwa ng'ama dhi bedo president wa to kwa donjo sari to kendo wachako lari 2027 wachako menore ka wachako badhore ka wadhi bedo ni wakia gimwate. Ondiek ang'eni wach motenre kod limbe mar jatend piny Kenya gwenge mag Nyanza odiochieng' makiny igeno chopo mare e kaunti ma Migori en achiel kuom thoro weche ma bende obiro bedo kwa mulo. Kata kamano adwaro mar mondo nyaka yo matin kwa duogo bende wang'ia nena okang' wang'e nena nyasi ma bende biro bedo katimore kar jot mar State House okiny ma kawuono kinde ma bende koro jatend piny Kenya biro bedo kayango jatend ogai mar ODM mano ne kom mar AUC. Wadhi ng'iyo nena jotend pinje ma bende biro bedo ka chopo ka nyaka sani nano ka moko kuom jotend pinje bende iwacho ni chopo dhiambo manyoro ne giwacho ni gibiro bedo ka giyuoro e nyasi ma kamano. Achiel kuom gi en jatend piny mano mar South Sudan Salva Kiir, ma Uganda Yoweri Museveni, ma Tanzania Samia Suluhu, jatend piny mano ma Somalia mano mong'ere kaka Hassan Sheikh Mohamud, bende nitiere Prime Minister mano mar piny Burundi, nitiere Foreign Affairs Minister mano mar piny Rwanda. Gin moko kuom jotend pinje ma bende no se confirm kata ne giseyango chopo margi. Bende kik wiwa wil gi jatend piny Kenya gi jatend piny machon ma Nigeria mano Obasanjo odiochieng' manyoro nwanene kano tenore gi ogai mar Azimio Raila Odinga mano yawo nyasi mong'ere kaka Festac mantiere county mano ma Kisumu.
Kisumu. Bende kwa duogo wang'ene na manifesto mar Raila Amolo Odinga mano mar dhi dwaro laro kom mar AUC gi piem mano mar jochung' mamoko kata bende ni wacho ni chal ka gima osekawe akawa donge ote magi bende neno kik dhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on the radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And if it doesn't give you, go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a woman. Yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Avieti ya shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wakelo ni chenro maro hala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Dakika na biriyo tok saa 2 mar okinyi machiegni okang' mar 2 pod wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar piny okiny makawuono wang'iyo twak e chenro ahinya twak chal mar piny Kenya. Okenge mopogore mabende wasebedo kwa lose gi sani pod wadhi nyime gi mbaka mano mar dwaro mano mar ugai mar ODM Raila Amolo Odinga mar dilaro kom mano mar AUC kabedo doche makawuono campaign makende mano mar dilaro kom mar tend riwruog Africa AUC. Ibro bed ka iyango gi jatend piny Kenya odiochieng' makawuono e kar jot mare mantiere State House bure Nairobi. Kama bende igeno jotelo mopogore mago mag pinje mag Afrika igeno chopo margi odiochieng' makawuono e piny Kenya kendo e nyasi makamano. Odede in bende winjo na pachi kotenre kod dwaro makamano ahinya bende wang'ene na jochung' mamoko nikech wang'e nitiere jochung' mamoko kaka pinje kaka Mauritius, Djibouti kod Madagascar. Erokamano kanyo ogino chakore kata Somali nyo ochako ni dwa bedo gi candidate. Aparo ni nitie nyadendi moro mane owuok Somali ma bende aparo na achiel kuom jok mane osebedo ministers commander minister e piny Somali. But amor nikech wan ka gi ker moa Somali launch makawuono. Sharon kang'iyo pacha taneno ni Jakom Raila Amolo Odinga ni kama ber. Gimomiyo wanyalo wacho ni Jakom Raila Amolo Odinga ni kama ber en ni nikech en owuon as an individual en gosiepene motenorego machiegni ma osebedo godo kuom kinde malach gisegogo mbaka mar kaka inyalo dong piny Afrika kisudogo nyime kendo moko kuomgi oseyie gi pache kata gi paro ma en go ka giwacho ni paro mar Raila Amolo Odinga nigo as an individual kuom weche mag dongruok mar Afrika en paro maliw kendo mowinjore pinje mag Afrika okaw kendo ketie tim ma chiwo confidence ne wan kaka Kenya ni Raila Amolo Odinga nyalo dhi yudo kura mang'eny pinje mag Afrika kogo gi presidents mopogore. For example, ng'ato kaka president ma Congo, Shikedi osebedo gi Jakom Raila Amolo Odinga motenore machiegni e kinde mane pok obedo kata president mar pinyno nyaka e kinde mobedo president mar pinyno mineno ka gidhi giwuoyo extensively kuom development man Congo kuom weche mag mining kaachiel gi weche mag loso kar dak mar dag stima manyalo power Africa. So ang'e ni strong point mar Raila Amolo Odinga e campaign ni dhi bedo gik mokariyo infrastructures mar Africa mano koluwore gi nikech Raila Amolo Odinga osewacho ma e kinde mane ne infrastructure AU infrastructure a representative mar infrastructure AU no osewacho pache mowacho ni kane ber to Africa no onego bed gi dongruok mopogore gi mawan go e weche mag infrastructure kata transport across Africa motenore gi reru ma otenore gi weche mag ndege to gi yore mag barabara mag geche to en kodgi e wiye kendo kopimo niti neno ka kata kuonde mosepime wachno kata oko mar Afrika ineno ka jopiny
pinjego yie ni mane gimonengo Afrika otim. To gini ok onyal bedo agenda mar pinje mamoko mopogore gi Afrika. Nikech pinje mamoko mopogore gi Afrika ong'eyo ni ohala moko nitie ma giyudo e Afrika ka gigi onge ma ok gibi yudo ka gigi oyudore. Sharon, asebedo ka host a sector marwa, asebedo ka host Africa Regional Conference here in Nairobi chakre 2019. Nitiere seche moko ma wabedo piny twago kwan kaka organization tiyudo ni wan gi 43 countries, pinje 43. Iyudo ni yot mondo iting' jogi idhi rom go Dubai moingo romo kodgi e Afrika ka, nikech ka ng'ato dwa wuok kata Sierra Leone en gi omenda midwa tiyogo e ng'ado tiko mar ndege ma Sierra Leone West Africa ka biro East Africa ka ng'eny en didek mar pesa midwa tiyo godo kidhi Europe malo kae. So iyudo ni kata inyalo tiyogo kidhi Middle East piny kae, iyudo ni seche moko kori neno ka en garama mathin kikawo jogi te udhi romo kata Dubai tugo muduogo. So magi gik ma Raila Amolo Odinga oketo mbele, kaka wanyalo kelo ber e transport mar ndege, kaka wanyalo kelo reru kaka manie Europe, ma sani ka ng'ato wuok Germany kata the Netherlands ok ochuno ni nyaka oidh mana ndege to biro chopo at the same time. Wan kanyo watemo kata mana piny Kenya wakasani nyo okelnwa another comfort SGR kende. Iyudo ka SGR dwaro siling 12,000 a Nairobi kanya ka Mombasa, to mano e pesa ma ndege be kawo. Koro apenjora gimomiyo nenga chul siling 12,000 tabed seche 4 kanyalo chulo the same siling 12,000 tabed 1 hour kata less than 1 hour. Koro Raila Odinga nigi mbi maduong' kogik kuom weche mag transport e Afrika kata infrastructure. Mamano an gadieri ni candidates mamoko kaka Majibuti kaachiel gi Madagascar ok nyal bedo gi that kind of experience. Mogik, Raila Odinga osewuoye wach mar Africa ilongo ni intra-Africa business. Timo ohala Africa, timo ohala gi Africa. Ma otudore bende gi wach mokwongo ma wawacho mar infrastructure e Africa. Infrastructure no emotamo Africa bende timo ohala gi Africa. Omiyo sechegi yot mondo ka wuok Kenya kata kaka East Africa watimo ohala kata gi Europe molo timo ohala gi Ghana, nikech chopo Ghana ang' wadhi yudo ka e pinje mikale diere ka gite kabind taxes moketi. So an gadieri ni candidacy mar Raila Odinga nyalo kelo wi pinje gi kanyakla mondo wagol barriers moko matindo tindo mwakete kind pinjewa kaka jo Afrika mondo wachak timo ohala gi Africa ourselves. Biro miyo nyithindwa kako jende ma Afrika, Gen Zs ma Afrika biro yudo tije mang'eny e Afrika. Kech wasetimo research e organization Sharon mwayudo niya gik moko adek emomiyo jende wadhi oko mar Afrika e yo mamalo. Namba 1 en education, ng'eny gi dhi for scholarship gi gik makamago. Namba 2 en weche mag yudo tije, greener pasture. Namba 3 en weche mag thieth. Magi gin gik ma kwayudo kom motegno mar Africa Union Commission manyalo riwo wi presidents mag Africa. To wanyalo bedo ni ok ni pinje te nyaka yud gigi te machalre. Wanyalo bedo gi pinje moko maringo e weche mag health care ma ok ochuno ni nyaka wadhi India kata pinje mwang'ade nam lolwe kwadhiye. To wanyalo yudo thieth go machiegni ka transport bendo los maber. Pero kama naina hangeni mago gin 8-point vision mabende raugai mar Azimio Raila Odinga ntiere godo. Bende nganyalo penjo ni why Raila is the best choice for AUC top leadership. Mano kaluwore koda gimomiyo ni onyalo bedo ni ntiere upara manyime. Moko kuom gi bende iwinjo kanyo Kennedy ka Odede oseloso. Achiel kuom gi Odede loso intra-Africa trade, oloso weche mag infrastructure. Mamoko mabende naneno ka hugai mar ODM omiyo pek gin kaka gender equity, ntiere agriculture transformation, climatic actions ekin mamoko mabende nyalo losi. Mabende nyalo koro kete opara manyime kipimo gi jopim wetegi adek mantiere Mauritius, Djibouti gi Madagascar. Ki compare Raila gi jochung' mamoko gi. Biro yudo ka Raila osebedo gi gimiluongo ni Pan-Africanism. Kendo osebedo gi gimiluongo ni spirit moro mwaluongo ni spirit of Ubuntu. Jowa onego understand gimiluongo ni spirit of Ubuntu. The heart and the spirit of Africanism.
ma Raila osebedo kani godo. And gima duong' ma Raila dhiro sani en agenda mar bedo gi visa, common visa for African countries. Manyiso niya, each person nyalo wuok Kenya ka to chomo Tanzania to kalo to dhi nyaka Zimbabwe piny ka ok openje ni idhi kanye. Manyiso ni en thuolo mar bedo kamano. To main thing bende mar Raila mang'eni mato maybe gara international community nyalo bedo kode gi pek kowacho ni wabedo gi miluongo common currency in Africa. Madhi miyo wabedo gi miluongo ni common GDP. Mabro miyo wabedo gi miluongo ni United States of Africa. That's the main thing Raila has been working for and he has been struggling for. Manyiso ni koyudo thuolo, an gima mor kaka wuod luo kata jaonagi en kata ka jakomo koseyudo thuolo mar telo ne Kenya to dhi yudo thuolo mar telo ne Africa. Obiro chiwo paro gi rieko mosebedo go gombo mar bedo maber mar Africa. To gimomiyo en gi capacity no is this. Mokwongo nyocha jomoko doubt somb Raila nyocha lando sombe ayanga, mana kaka Joho be jomoko ne doubt sombe nyocha lando sombe ayanga mo explain ma ji oyudo ni Joho karo somo molo ng'eny gi. To hinya Raila Odinga nyocha lando ayanga ni en gi master of science in mechanical engineering, production and management, production and technology mar Germany. Ing'ere jo hadh wach ka miguna gi notuonwa ni en mana gi certificate mar welding. But koro sani jo Africa te gi jo piny ong'eyo ni Raila Odinga nigi master of science kendo CV no bedo kendo translated. CV ne ni obedo translated e dhok modhuro. Dhok modhuro. Koro ng'ama ok dwa wi somo dho Kiingereza to som Germany. To kok dwa somo German to som French mondo ng'e Raila somo. To kendo en gi certificates be modhuro. Magoro somb Raila is out of question. Magoro sombe be kete opara manyime. Sombe no koro kete malo to bende Raila osendiko buge mang'eny malure gi Africa. To kata gi Flames of Freedom giri mago buge ma Raila osendiko manyiso paro mare ma en godo for African unity and African prosperity. And maduong' be Raila kara sama nye oweyo manoduogo chung president 2022. Raila ne en high representative mar Africa on infrastructure. Emo mi aparo ko dedo lero his understanding mar infrastructure gi yo monyalo choro godo tudruok e Africa. Do nikech kata gimiwinjo gimiluongo ni lapset to gi northern corridors. Mago eko pach Raila. To kata na Thika super highway mineno ni. Kama ne Raila tinga mane Raila muko gik moko ka. Ne Thika super highway Raila momiyo bilga. To kata na gimiwinjo ni SGR. They had designed magiweyo katimore kasa manigero. So nyiso ni his understanding of infrastructural development is too high and mano kende gima Africa dwaro. Kama wuoyi. Mago poni odhi yudo thuolo gi mbola ma en godo to African countries. Magi bedo gi African Union. Ageno ni kara ilo bedo kanyo higa 4 kende. To wadhi bedo gi road map of trans-African transport system. Mwanyalo bedo gi ndara achiel kata SGR achiel mawuok Ethiopia malo. Ginene Egypt malo madonjo Ethiopia kunde maring kamoro amora mochop mwalo South Africa. Because mano kende mwadwaro as a continent. Mane mosedhierowa, moseduokowa piny. Then to gi our mineral resource management. Ka wanyalo bedo gi yono ma mwandu go kuma gikeni mar Africa. Inyalo remarket godo and reorganized godo mondo mi Africa mondo mo mantie South Sudan kik bed gima kelo lweny to bed gima kelo mwandu makonyo ji. Mano ero to gi kwe mar Africa generally because ok wanyal bedo gi gimor ni ng'ato wacho ni en president mar Somalia to en gi area mo control ma president chal gi district achiel kende Kenya because Somalia cha onge anything gima gin go ok awu marach kuom that country ayie ni as a person now on Kenyan TV ok anya wuo marach kuom Somalia but ok wamor gi kaka gin maka ginya bedo gi kwe South Sudan bed gi kwe Sierra Leone bed gi kwe Raila gi rieko mare mosebedo godo as enigma in politics. Koro kiko bed Kenyan politics, koro bed enigma in African politics. Eyo monyalo reorganize go political dispensation of Africa for the sake of Africa. That is mani spirit matombo ya ginenigo. Mani spirit ma Africans for Africa. Mondo mi wabed gi socialistic nature mar Africa. Mondo wabed gi as United Africa. Mani gi maduong ma wan godo mageno. Ni jakom kod yudo thuolo which I believe ni bro yudo nikech okane
gima ditame nikech kata wapog mana Africa into francophone and anglophone ka anglophone gi francophone tibiro yudi kata na francophone ma gin West Africa go pod ibiro yudi ni nitie moko ma respect Raila Odinga the man not Raila Odinga the candidate but Raila Odinga the man yeah because okinyal dhi kata na Lesotho ma the president ma that country tamre go kuran Raila the man because they know. And also gimaduong ma jo African presidents they ng'iyo Nyeri has suffered in this political terrain. He has won several oseyombo yiero mathoth to oseyombo. Koro sympathy no is also necessary. Mondo mi koro jo Africa onene gine muono. It's a very important component yiero mwadhien mar AUC ni. Nikech igeni kata Rasulu Hassan kamobedi. Oburo ng'iyo history oparo ka koro Magufuli cha nosiep Raila gibedo godo Magufuli obedo president Raila ni pok oyudo. Kidhi kata na Cyril Ramaphosa South Africa kacha obedo siep Raila mangita gidiel ma final obedo president Raila ni pok oyudo. To be king'iyo sani be ka level ma koro Raila dhiye koro kalo siasa mar Africa. Mana kaka abe anya chiwo example Odede da nyiso jowa ma Kibiri ward. Diawa ka wo level mondie kere na chopi koro kalo siasa mar Kibiri ward. Yena uru ka go siasa tago moro aidha mar constituency ka chomo county nikech ngeni bigi ke level moro makoro tie mpira mako pangi eti wacha dia tena diera makende koro osewuok e lemo mar laro tend piny Kenya koro koro chomo African Union jo Kenya te support and amori President William Ruto support 100% kendo timo everything jowa ma onagi wabe koro kikwago agogwa wabeduru mos wabolre uru wawene uru wuod sugoi thuolo gi sirikande makoro be ng'ama ochung' nomenda en mana wuodwa mondo koro mendo ket maber mondo kik Raila go fail mago chope piny moro amora ni wach kia pesa otamore ango ero kama nanyo Odede mi dainja na pachi kotendo gi mano nitiere pointer moro ma bende Ondiek okelo mar sympathy kata kamano wang'e ni Ugai mano mar ODM to nigi wacho ni en gi puodhruok moromo mano mar dhi laro lemo makama. Sympathy is part of that game. It's very important. En ani okwadhi lande as part of an agenda but en gima nie chuny jogi kaluore ka kose chung nyade momiyo kata Obasanjo mineno ni osiko temo matek. In fact this was even Obasanjo's idea ni mondo at least kik Raila wuoge okech Obasanjo sidi mobedo president mano osiepne ero kama na Odede winjo na pachi kotendo gi mano ero kamano aparo ni candidacy mar Raila Odinga e AUC oken pith mapek ahinya to gima bende miyo ok obed mapek ahinya Sharon apani ma osewachore kata chien kacha en ni kanyo weche gi chakore inyalo paro ni the Africa heads of states no bedo piny mowacho kendgi ni wanyalo gombo ni komni bende orotate kaluorore nikech nyocha chien kacha ne wan gi Dr. Lamin Zuma ne wan gi jo West Africa mamoko sani bende wan gi jo Central Africa ma en jachad mawuok koro nyo gi yiere kaka ogai mag pinje mag Africa magi wacho ni wang' ni wadwa ni komni owuoge e region kata area mar East Africa. Koro ma bendo kelo yot e yo makende nikech kamano ne onge to seche moko de wan gi candidates mathoth mokuorore to de nyalo pogo kura mang'eny kae to Africa pod wan gi tabu achiel kata shida moro pod wan go ni kakineno ka wachopo Kenya to negative ethnicity chandowa mano bende gima samoro pod chandowa e level mar Africa ka wachopo level mar Africa nikech mana kaka iwinjo ka wacho ni nitiere pinje moko ma wacho ni ginyalo gombo bedo gi jogo ma wacho dho French moko be nyalo gombo jo Kizungu kata Warabu be nyalo wacho ni wan kala mopogore kamano koro mago pod gin challenges ma wanyalo bedo gi Africa but we thank God ni mano is not the case right now nikech Africa osewinjore kendgi ni wadwaro jok mowuok candidates wawuok e region ma East to koro ma onaro down koro East wayudo candidates 4 wawacho Madagascar, Djibouti, Kenya to gi Mauritius koro ma omiyo
mbima Raila obet malo ne candidates mamoko ma en go. Perhaps kadi ne we thuolo ne Africa te maybe ne wanyalo yudo a more powerful kata ng'at man gi mbima malo. But in Africa ka sani ka ng'iyo igni ma Raila osebede siasa mar Kenya to gi Africa ok apar ni kata mana presidents mamoko matiyo sani nitie mang'eny thothgi moingo gi mbi mar weche mag Africa. Moro nyalo bet ni nigi mbi e pinye but kowuok e pinye to samoro inyalo ka jakom nigi mbi mamalo. So aneno opportunity kendo aneno possibility maduong' mar Raila yombo a first round nikech kurani igoyo in rounds. Aneno ka opportunity mare mar yombo a first round ni malo kendo omedo sudo. But ok wanyal ng'ado gi kanyo ni gini wasekawo. Warit wane the launch kaka chalo kaeto wane campaign ni kaka ringo nikech dweche mamoko 4-5 mambele ka obro bedo gi campaign ma is very to bende nitiere jok makonyo bende timo campaign secretariat mare bende king'iyo nitie office ma sirikal oketo to office go ne nitie office ma jakom nigo mare personal koro idhi riw office gi kochakore kawuono idhi riw joge manyo en gi office ma personal ka gi jok mobedo seconded gi kaka office mar sirikal mondo bedo office achiel madwa ringo kanyakla. Koro gini bro depend kuom jok yawuoyi gi nyiri mokete e ofisni kaka gima important maduong' kendo mogik en communication kaka gidwa timo communication around agenda mar Raila Odinga kao kom mar AUC chair will be very important nikech that communication ema bro miyo pinje mamoko wacho niya Raila is the man mwasebet kwarito as Africa mondo dongruok wa ochop kama ne wadwaro. Ka communication no kobedo maber enough to onyalo bedo neither here nor there. Erokamano ahinya. En wach mabende pod wan ng'iyo ni machiegni nyakor mgajwang' ka jafwambo marwa Walter Nyambaga dhi bedo State House mane kar jot mar jatend piny Kenya kama bende okiny ma kawuono jatend piny William Ruto biro bedo ka yawo campaign mano mar Raila Odinga mano mar dhi laro kom mano mar jakom mar jatend riwruok mano mar Africa AUC. Wabiro bedo kwa luni machiegni mar mondo mwang'ini bende jotelo mage mawuok e pinje mopogore opogore mag Africa ma bende biro bedo ka yuoro e romo makamano. Nyasi makamano biro bedo katimore kar jot mar jatend piny Kenya. Kotimore wabiro bedo kwa kiloni godo achiel kachiel. Nikitana kapod wadong' gi dakika 30 kapok watiko twak marwa. Odiochieng' makiny menchien tarik 28 nyakor mgajwang'. Jatend piny Kenya bende igeno ni dhi timo limbe mare e gwenge mago mag Nyanza chutho te county mano ma Migori chakre ne yiere e higa mar 2022. Ma en limbe mare mar ariyo ma bende koro dhi bedo kotimo e county mano ma Migori. Wanjan na ikruok makoni kod kocha ma bende jodak e county ma Migori nitiere godo motelo ne limbe mar jatend piny Kenya odiochieng' makinya. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare e county ma Migori chieng' tarik 28 mar dweni. Mae en limbe mare mar ariyo e county ma Migori nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya. E kinde limbe mare e county ma Migori, Ruto dhi limo chenro mag dongruok mopogore opogore e gwenge mag Sunais, Kuria East, Nyatike kod mamoko. E sub county no ma Nyatike, jatend piny Kenya igeno dhi limo kar purno mar lowo kuj irrigation scheme ma bende osebedo kod midhiero mathoth ma oting'o ywak mag jogo manochiwo lopegi ne piny owacho mondo gere kar purne mabende nyaka sani koro pok ochul jopur mag ochele ma okwamo kod ochele nikech onge mar chiro malong'o kaachiel kod mamoko. Wandi chumbo nyosebiro mosediyo jopur ka gi kacha ka ging'eyo ni jogi nigi tabu kendo koro gidiyo gi pesa mathin siling 40 kuom kilo. Kar purni mar lowo kuj irrigation scheme ma jatend piny Kenya dhi limo gedo mare ne chakre higa mar 2012 kane oketni omenda maromo bilion 4. Kata kamano nyaka sani gedo mar kar purni koro pok orumo. Kuom ekas maromo 19 mana maromo 4,500 kende ema pur dhi e nyime e kar purni malo kuja. Jopur kaachiel kod josiasa mowuok e kaunti ma Migori dwaro mondo ko jatend piny Kenya oketo omenda moromo mar tieko gedo mar kar purni. Jatend piny Kenya e kinde limbe mare e kaunti ma Migori bende dhi yawo apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma. Apayano ma gedo mare ne ochakore e higa mar 2021. Kata kamano gedo mar osebedo ka koro digni.
Bang' kwamo kuom kinde malach, gedo mar apayani maromo kilomitas 21 ne ochakore kendo dwe achiel ma okalo bang' ka joriemb bodaboda e subkontinent ma Sunais ne obago ng'anyo ka ywago rach mar apayani. Wadwaro ni barabara no kobedo launch kiny to pesa barabara no okel mondo mi otieke. Barabara mang'eny osekwamo kwachaka chaka gi mayaw gwedhi kadhi ka Krao nobedo launch ma pesa omiye kaso dhi olose kilomitas moko kaso moko dong'. Chenro mar pi ma igero kod piny owacho mamalo e gweng'o ma Kegonga e kar chumo bando ma Kuria East ma igero kod omenda maromo milion 600 bende jatend piny Kenya William Ruto igeno ne dhi e kinde limbe mare. Jood Brano manya tiketo Odede e kinde twak mare kod jofwambo owane giseketo ikruok makare mar rwako jatend piny Kenya e kaunti ma Migori. Achiel kuom jok mochung'ne security Nyatike no share koda barua ma ng'ato ndiko ma wacho ni Odede ndiko ni ok bibiro e function mar president ei Nyatike. Adwa kwayo jopiny mondo kik chik itgie barua no kech barua no kondik kod an owuon. Akaw thuolo ni makende mondo arwak president e dala mar Nyatike. E kinde limbe mare no e kaunti ma Migori, oganda e kaunti ma Migori bende dwaro mondo jatend piny Kenya okonygi e tieko chenro mag dongruok mopogore opogore ma osebedo ka okwamo kaachiel kod mago mane osingo ne odhi timo ma oting'o gedo mar apayano ma owuok Masara nyaka Sori ma gedo mar osebedo kokwamo kuom higni mathoth, gedo mar apayano mowuok Masara nyaka Mihuru ma bende ne osingo kod mamoko. Wan gadieri ni saka president wuok Nyatike to nyaka wewa gi wach moro motegno kaka yore wage nyalo losi. Wakwayo President Ruto ni kobiro Migori ka be kawe National Polytechnic moro mondo chak nwa e Suna East ka mondo vijana matiko form 4 oyud kaka ginyalo tiegore e weche mag jua kali kata technical courses. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Na korongo juanga mano ikrok makare mabende jodak e kaunti ma Migori nitiere godo motelo ne limbe mano mar jatend piny Kenya huduchi makiny mane kaunti mano ma Migori. Kata kamano chakre huduchi makiny jatend piny Kenya bende biro katimo limbe e gwenge mopogore opogore e gwenge mag Nyanza. Wang'e no chano timo limbe Homa Bay, Kisumu, Siaya, kanyakla kod Migori. Homecoming bende wantiere godo, nyasi mano mar rwako Mbadi nitiere kanyo, nyasi mar rwako Pio Wandai bende nitiere kaunti ma Siaya. Dutote mabende geno ni jatend piny Kenya biro bedo kachope. Wachaka negi limbe mare huduchi makiny e kaunti mano ma Migori. Achakodi Ondiek. Iwinjo kanyo geno mar jopiny e kaunti ma Migori. Yawnwa uru dongruok mopogore opogore. Apeini mamoko mabende nochak ger ma owe. Iwinjo kanyo kagigeno jatend piny Kenya biro konyogi. Agoero kamano kalure gi wachno wuoth mar ker sama obire e area to iwacho ni en obiro gadeta kata kobo ni samoro adeta gi kisamo chakgi to nawinjo ka ywak nitiere ni moko kochake to ok dhi mbele. Anaparo ni nyaka nachak bire TV gi radio gi kawacho gik ma president timo. Gima mora ni sani koro nyaka joma nyochok ne development gi biro wuoyo kuom gi nikech gin tie. Kichako gi Migori kaka sani odhi e ndara ma Mapera kochomo Ngege. Mano ni kanyo. Pi ma Kuria Kegonga, anasebedo Kegonga, kiwuok yo ma Kehancha kichomo Kegonga kinde gin Timaru. En area ma yoro ni gin gi pi to mondo pigno bede yo ma ji nyalo tiyo kode is a problem. Koro sani neno ka pipes osepangi dhi time mondo lose. To kara kibire Homa Bay County, President ka no biro mokwongo no chaka affordable housing. Mane gima ne William Ruto kwongo timo. Affordable housing uchiegni rumo mar 270 million ma itiyo madhi target udi 110. Nyiso ni odhi mbele kendo sani en ng'eny houses oserumo ma ji aparo ni be ng'eny osebedo allocated kata are being allocated. Manyiso ni gin projects madhi mbele. Sechego obiro chako paya ma Homa Bay. Maparo ng'ata ma Homa Bay nyalo dhi e paya ng'iyo gima dhi mbele. Paya ma Homa Bay do nam ma Homa Bay kama meli gowe Homa Bay kacha. To mane mani chako go e paya 4. Paya ma Mbita, paya ma Kindu Bay, to gi paya ma Kisumu to noserumo nikech enotime ndalo Uhuru Kenyatta kama MV Uhuru nyocho gowecha. To gi Masembo Bay, mago payas mag Lake Victoria ma osechagi ma Homa Bay to moko gi bende dhi ger. Koro ng'ato nyalo dhi evaluate ng'iyane to be gidhi mbele. Kidhi e pima odhi yawo Ugis moka almost 700 million mano together gi pima ma Kindu Bay ma be oserumo
ma osetieki ma idhi ya. Then king'iyo gima be president timo Homa Bay mang'eny, kata king'iyo headquarter mar Rangwe constituency ogik rumo. King'iyo gik mang'eny an anyalo kwano ni gito, kata king'iyo ndara ma Mfangano Ring Road mano otere Mfangano, President William Ruto president mokwongo nyono Mfangano gi tiende nodhi Mfangano Ring Road oserumo. Koro gidhi e phase machielo mibiro kwa mondo kete to bitumen standard mondo koro bigo e lam, but phase 1 mar ni mondo ikete all weather roads to serumo mapan jo Mfangano nyalo report ni ndara no serumo. Koro sani odhi Homa Bay mondo yaw kendo ndara miluongo ni Rusinga Ring Road ma ento koro okete all weather en ikele lam manyiso ni koro Rusinga Island bro bedo gi lam kowuok e Mbita Causeway kacha bas yono luoro machak duogi kanyo kaka Ring Road masani en no. Nyiso ni mano project ma is there. To kara kidhi e Karachuonjwa ing'e mana ni sani endi ok no nyal dhi e project te. Tachiel kuom project manosebedo madhi mbele mosebedo contracted ma ja China oseore site ma obedo contracted at 3.7 billion Kenya shillings en ndara mawuok Kadongo madonjo Kindu Bay to chako pasore odonjo Kanyadhiang to donjo Pala to luoro nyaka Kadem iluongo no Jijoteko Ring Road nikech aja Homa Bay to kidhi Migori no ano wach mag migochgi samoro pok ong'eyo nikech nye ka gibiro machiegni project moko nyocha itimo to nyocha pod gibalo nyo ging'egi to kata idhi mna Kisumo e king'iyo gik modhi timo mar wach rais gi lek LBDA then kidhi kata Siaya gik midhi tim kiwe ceremonies ariyo mag rwako yawuotwa ma ministers ma wantiere go gima ndiko kata kawuono en ni ma endi nyiso dwaro mar President William Ruto mondo oti goganda maluo o kata ni mondo joluo biogo ne kura kende to mondo mi joluo owinje beber mar bede sirkal okelo negi ne wawacho gania mfa kae mana wacho die dalo boko Sharon ni ka jo ok dwar sirkal ok dwar dhi e sirkal to wadhi tero negi sirkal koro sirkal dhirgi to kuom hawi maber winjruok mobede kind William Ruto gi Raila Odinga. To bende wageni jatend piny Kenya osebedo ka luorore e gwenge mopogore opogore ne nitiere Masawa nodhi Nam Chumbi bondego oyawe project mopogore sani koro obiro bedo kotimo limbe e gwenge mag Nyanza kaunti ma Migori Odede hinja Migori ma en limbe mar ariyo ma bende koro jatend piny Kenya timo chakre ne yiere higa mar 2022 ber ma moko bende osekelo Migori kumosechopo nyaka sani moko kuom ber ma bende aneno ko dongruoge mopogore opogore ma bende odiochieng' makiny aneno ko dhi tere gwenge mag Migori kopogore gi apaya ma bende Ondiek na Losi nitiere Kuja irrigation scheme ma bende gino no dhi launch kopogore gi mano bende housing project kaka mano launch e county ma Homa Bay. Erokamano Sharon. Yiena mondo awach ni piny luo ok wadwa bedo tugege. Wan ok wadwar project ma bedo launched to chako bedo launched 5 years later to chako bedo launched 7 years later gi gik makamago. Afadhali wabed ni waonge project but ok en launching after launching after launching. Wadwaro pogruok. Ka William Ruto otimo limbe e piny Nyanza kata e luo Nyanza nitiere gik mano launch. Gimonengo wakwongo wawach sama koro William Ruto duogo limo piny luo Nyanza en ni wachopo kanye gi gik mano launch e kinde manotimo limbe mokalo. To shida ne ni kanye momiyo samor koponi moko nitie ma ok ochopo kama ne dwaro by now. To wawach ni timeline okalo nikech ang'o shida ne ni kanye to ere gima koro wanyalo timo ma launch machielo to wan gadieri ni timeline ok bichako kalo. Ok wadwar launching bila ma waneno e pinje mamoko kata e bath Kenya kuonde moko mwaluongo ni mag tugeyepogo mano ok tim luo Nyanza mano kik timre. Dong winjo ka moko kuom gima bende noyango Ondiek wacho ni osebedo ka dhi nyime. Wadhi neno wadhi wuotho kuondego wadhi neno nikech jofwambo nitie kode achiel kachiel kuonde mowuothego te wabiro neno nikech memory wabe pok olal. Kane oyaw pap ni kata mane aggregation park ma Migori wadhi neno kuma aggregation park osechope wadhi winjo ka Ochilo Wuonayako wuoyo to gi jotelo makanyo ka achiel gi national government nikech ne giwacho ni mage project mwatimo kanyakla gi national government wadwa neno ni e kinde cha nyaka sani higa achiel later kata higni 2 later ang'o mosetimore to gimosetimore no berom gi kinde mosekalo nikech ok wanyal bet ni kinde mosekalo
ne ok wa budget ne project no to launching to notim obedo launch. Koro gimonengo watim en tracking ni sama ker kata William Ruto jatend piny Kenya obiro e Luo Nyanza kaka kiny odhi e Luo Nyanza kata Migori ko launch project to nengo wabed gi tracking mamano to wabro kwayo kata un jofwambo ni en hawi maber ni koro siasa manyo motuo mati mata majidwa gole nyaka kok gi mondo gwar jowetegi cha orumo. Koro kwane siasa mar Kenya Kwanza kata UDA versus ODM in Luo Nyanza. Koro gima utimnwa mondo jopiny oyud dongruok kae to wabed ni kata od fwambo kaka koro marwa ni omiyowa dongruok en ni wadwaro wabunge wa gi senators wa kata jotendwa moyier gi jopiny mondo koro biyo nyiswa ni ka migosi kata jatend piny Kenya William Ruto nyo biro mo launch project makama i Migori. Agombo bedo gi mbunge na Walter Owino kata wabunge ma Migori mondo wang'e niya ere achiel kuom umo nie budget committee kaka Nyamita nyo nie budget committee be gini omi budget koso en launching to budget to unge nikech ka en launching to budget onge to I can assure you 100% gima bro timore nikech William Ruto ok bigolo pesa ne ofuku to go and do these things. Koro nengo be ne jogi be wajibika mane ka dongruok timore ok wanyal keto William Ruto kaka president ni ene mwatimo ne oversight to wan kaka jopiny waonge ability to oversight jotelo be mwayiero. Onenga bed e komni gi Nyamita mondo pimna nikech an ok abed e parliament to en obed e budget committee ni gima nyo iteno bath ker ka launch e piny owacho i Kanyamkago cha be en gi budget e parliament. Ko onge budget idhi time nango. Ochila yako ere budget miketo ne gini kaka Migori County gi gik makama mane ka dongruok wa will come to pass. To ka ok kamano to wabro gik kamoro higa achiel kata higa ariyo later ka koro jok manotene ka gi launch gika olokore kode kendo wacho kaka ok onengo bed ok en jatelo maber to gibe gin gi seyo moro monengo bed ni chopo kuomgi. Mano e ka aparo ni wadhi go siasa ma objective e piny Luo Nyanza mopogore gi siasa mwanene pinje mamoko. Ok ochuno as Luo Nyanza ni nyaka wago siasa kakigo e piny Kikuyu kata kakigo e piny Kalenjin. One gin bede gin. We invent our way of doing politics around development, accountability mechanism marwa ok wadwa ng'e ni jomoko time nango. Ka nitiere any positive thing yes wanyalo somo but sani mane gima paro kodhi Homa Bay onengo the same thing otimre nyaka Siaya Mwalo kata Kisumu. Mogik kanyo opog lemo Ondiek makoro kichopo e tie it jougo tinyisgi ni jo Migori ywak ni pok oyudore lemo moro malong'o e piny Luo ma Migori. Wan podo wewa nono. Koro unyalo go wigi nduru at the top of your voice kaka William Ruto ber okwongo miyo treasury okwongo miyo wan poko waneno gimo kwongo miyo e piny Luo ma Migori. Ka nitie joma loko ne dholuo kata ere Kiswahili lok ne ker wachni ni jo Luo ma Migori wacho ni pok giyudo gimoro to wan gi yawuoyi gi nyiri moromore gi gimoro. Erokamano ahinya. Ondiek winjo kanyo kwayo. Manare battle immediately. Migori wan gi chairman mar national mar Sony Sugar Company. Migori wantiere gi jomose yudo tiches. Wan gi permanent secretary ma ochung' ne social services. Mawuok Kuria. Mawuok Kuria. So mano Migori County. So but you know the president also is looking at that. Aparo ni oneno kamobede. By the way, awi marachar hacha ka ok ni weche maminore samoro e court to bende wuod Migori dikoro minister aparo nung'e ng'ama wuoyo kuom dikoro en minister en ani weche mag court gi gavana bado dikoro minister but onge wach lemuru weche mabe midnigi rum mapiyo mondo dhiambo die lach ka weche mag gavana bado ulemo rumo piyo buburo mapok obedo minister nikech oromo bedo minister koro miyo Nyasaye mulam ni ubiro yudo but gima duong' madwa wacho en ni dwaro mar jogandawa en ni wayud dongruok. An adwa support kae ni projects ariyo mosebedo gi deko kendo adwa confirm ni with full authority. En project miluongo ni kidhi Siaya iluongo ni Bondo Leunda Road
Bondo Leunda Road no delay nikech no bedo first allocated a financial year manokadho mar Uhuru Kenyatta's last financial year. Samani loko mane sirikal olokore that funding no ko proceed. And that part also be to discuss Mabondo Leunda Road pesa ne is going to proceed. Anya wache mbele channel galike I know. Then dara masindo no bedo gi delay. Matin nikeche budgetary problem. Ungeni projects ge kigi ngeny to William Ruto koko tieko budget ya achiel. Apa ni jowa nyaka understand. Ni budget achiel kende ma William Ruto se utilize. He has only utilized one budget. To benite point mabendo de no kelo ne kinde miyango projects makamagi bende no ketgi gin pok mano kete budget ko se yango gi yanga mar moro. Da yudo thuolo da mi pesa gi gi pesa gi. Nikech kaka sani ndara miwinjo ma wacho ni ma ojijo teko ring road ma 3.7 billion no secret first portion a budget. Koro same the team next budget nitiere portion midi keti mondo midara no and kaka jo thurwa no ywak ni mondo mi jo Chinese o mi Chinese company dhi time under kera. Then the next thing madwa wacho ana dwoko jaduongo Odede kwa bedo ka okara na support the president. It's not the case. The fact enia teach tire the only thing enia jowa ne ng'enygi wang'gi no umore nikech ne podok gi wiye gi William Ruto kaka president. Koro ne ok ginyal embrace projects. En mae gima wacho ni kata Sharon ni kata idhi Homa Bay. Gladys kaka governor ami example madalawa. Othuru gi bang'e ni gin gi ywak nikech gin gi ywak monyalo wacho kaka Migori. But kedhi kaka dalawa. Governor Gladys Wanga eyudo ni nitiere gik motimo to nitie jok ma bende wang'gi no umore e wach mar ni gino gidwar Gladys no. Makata kogero hospital ma neno kacha to gidwa neno wang' hospital mogero ni wira ok gidwar just Gladys the governor but ok gidwar just Gladys Wanga not the governor. Koro gima temo wacho ni tich ma ng'ato tiyo ka ng'ato ok ne to ok ne aneya emomiyo adwa defend strongly ni project mar affordable housing ma William Ruto nochako Mabei is moving on and ogik rumo. En a long project kendo ni neno ka wach pesa mar levy mani iketo ne obedo gi issues wang'eyo challenges mosebedo. Kidhi ng'iyo CDF projects gin gik madhi mbele. All MPs onge ng'ama bandho national government CDF fund manyiso ni giseyudo thuolo maka projects gi pod okwame kuonde mokwame to gikete ne president nikech president ok deal gi CDF they gise receive CDF gi te maonge MP kantie MP modisi winjo. Angene dina thuolo omiyo dina wan gi thuolo dina waloso bende ka tendo kod pok mag omenda madhi counties manyaka sani wang'e ni nitiere kod deko en mana ni thuolo ma dhi to gidhi deko ni wira finance bill no collapse and ung'eyo ni sani wa revert back to the old finance bill ma bende nochako bedo gi challenges e court but Supreme Court koro finally no chiwo e boda tika par mabende wantiere godo ikine mabende koro jatend piny Kenya timo limbe e gwenge mag Nyanza waseneno pogruok mag josiasa mabende nobedo kata ni kinde mokadho e okang' mokwongo kano timo limbe e piny mano ma Migori nwanno kata naka moko kuom josiasa ne ok ochopo mano bende madwa ni walose ahinya pogruok mag josiasa magwa makaluo wang'e gwenge magwa kaka nitiere kinyo Homa Bay ne Migori Kisumu kid mamoko Odede chakodi Erokamano. Sharon, nitie gimoro monengo ka nitie oganda wa mochiko itgi mawinjo onengo winji. Wasebedo kamarach kisiasa nikech nyo waketo jopiny kata the situation obedo ni it is either one a constant war between UDA and ODM e piny Luo Nyanza. Gino no umo wang' ma ok ne nyal miyo dongruok obi nikech the business ka atigi example kaka koro ana Migori to gi jotelo ma Migochwa ne dhi dong' ni koro wan sate nyaka wariwre go Chilombogo una yako gi jotelo mag ODM man Migori Eddie Okech gini mondo wagore gi UDA elements e Migori to mano ne tamo jopiny kaka koro an ka achiel gi jotelo machalo koro Eddie gini gi mamoko moyier timo oversight ne governor kata Migori county government nikech un gi lweny mar elements mag UDA Migori versus ODM to Homa Bay would be the same kidhi Kisumu Adwe Nyang' gini gi group gi kidhi Siaya James Orengo gi team koro en sate wan gi common agenda mar riwruok mondo wagore as ODM wa defend territory marwa kaka jo ODM
to gini miyo onge time mar oversight ne executive manie counties gi. An aseywago gini nyaka nene, and some of this conversation asebedo gi jomopogore opogore ni onengo watim oversight e yo mamalo kaka jok mane owere ni understand devolution from kelne. Devolution was a brainchild mar one of us, the late Odhiambo Mbai. To Raila picked it and fought for it convincingly mochopo kama entieni. To Luo Nyanza poko show ni they are quite ahead a dongruok ma devolution okelo compared to other counties ma exist e Nyanza. So this is an opportunity makoro wayudo e sama koro nitiere some little peace between Raila Amolo Odinga gi President William Samoei Ruto. Onengo bed ni koro ok wa enjoy peace just for celebration sake. Onengo bed ni peace ni waka opportunity no koro mondo kaka an kaka japiny taxpayer ma Migori wachak ng'iyo no chilo bogo wona yako timango accountability chal nade e weche mag pes jopiny matiyo Migori. To gi jotelo mabendo yier kaka senators gi MCAs. It is not time to go and celebrate in some beach somewhere. Mogik kanitie joma winjo wa e jotendwa. Wawacho weche machalo dongruok machalo kaka PAS Mambita, Asembo Bay, Kindu Bay. Ang'o miyo Muru Bay onge i bays modongi? Nikech Muru bende the only bay manie Migori, manie Migori County. Aparo ni onengo bed ni ka jok moko nitie manyalo kuodho wach e ito chilo mbogo wuna yako kawuono. To kuodho wach ne ite sani maka president biro mwelo kanyo. To embendo kuodho wach ne it president ni sami loso bay Makindu, tiloso bay Masembo. To Kisumu nyose los go Uhuru Kenyatta, tiloso bei machielo, lose bei moro achiel Migori ma en bei ma Muhuru. To mago gik ma jaduong' Odede anene TV kacha sani kawuoyo ka giwacho ni girito rwako Rais William Ruto. Onengo bed ni ka nitie ng'at mochiko ite winjo wasani to ringo kuodh ni Odede ni jomoko wacho ni bei ma Muhuru bendo nengo bedie achiel kuom bei milose pias gi mondo dongruok oyaw gweng'no kendo yaw ohala makanyo. Mogik mana kaka set lieko matin wakaw opportunity mar peace matin modonjoni mondo watim oversight ne county governments magwa koa Siaya, Kisumu, Homa Bay gi Migori mondo devolution okel dongruok mane wagombo ni mondo kel ne piny Kenya te kochakore pinjewa mag Luo Nyanza. Erokamano ahinya. Wasema na moko kuom ote mabende jopiny osebedo ka ora som ka bang' ote to koro biro bedo ka miyo thuolo mar dakika achiel ng'ato ka ng'ato ne wach mogik. Ote nyakoro mgajwan kinyalo ket na achiel kachiel isebedo kioro gi lai magwa magote machuok arede ka uchiel nono kanyakla kod mbui magwa. Abro bedo ka kama na ote matin. Akuku Otieno mar thim licho hinga Migori County. Wacho ni Sharon Adiera for the first time Ruto omionagi lemo madongo. Mawinjo wabedo mamor kode. Kendo jo Kenya obed gimoro kanyalo dhi nyime. Wacho ni obed gimoro achiel. Wacho ni Honorable Raila Odinga to en adiera ni en agud mausore kende. Wan waonge gimo nyalo time to wadong' mana gi lamo. Ote machielo Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni Raila ni kod higher chances of clinching AU seat. Main challenger mare en another African Arab. The outgoing chairman bende an African Arab from Chad. Koro mae the first East African to contest this seat since mato kapar nikech kinde mosekalo wasebedo kada mna giamina to kendo en kod backings from South Africa and West Africa. Ote machielo maka kumu junior iwacho ne yaure Sharon aneno chenro kintiere Kirindo Kasgunga Mbita. Ruto onego obed ni gik mane otimo ne gi launching koro sani nitiere kama gisechope. Ok timo launching mar project achiel diriyo kata didek. Aya. Asomogi iwacho ni Ruto timo launching gik mang'eny to gigo rumbugi tek. Ochak project achiel to tieki then ochak machielo. Aya, sema ng'ado wa Ondiek wacho ni mogik watika. Ng'eni weche mang'eny nitiere madin walose Kawira Mwangaza duche manyoro manno ka oganda mameru bende dwaro thiche oko. Wacho ni nitiere kom tok chike kin mamoko. An gima dwa wacho ne jokanyanam ni an gima nyasiko ka wacho kendo adwa nuoyo. En ni wan kaka oganda nyaka wago kwandwa. Ogik sama wabe kaka joluo nyaka wago kwandwa. An kwandwa manyaka wago en ma wawacho godede kania. Jo
obede chama gi mar ODM. Jo UDA obede chama gi mar UDA. To kwa gike weche dongruok gi kaka ibede sirikal wariwre uru kanyakla. Bedo ni William Ruto tiyo kanyakla gi Raila Odinga ok onyiso ni chama mar ODM orumo. Be ok onyiso ni jo UDA koruru okonge. Wan kaka UDA sani jowa ma jo UDA nyaka waikre warwak president wa kaka party leader marwa. But samoro warwake kaka president mar Kenya to gi jo ODM ma wan go. Koro kamane wane gi jaduong' bade gini o jaduong' Opiyo Wandayi gini wariwre gi kama wane gi Raymond Omolo gi wadwa Eliud Owalo gini mondo mi wabed ga United Luo e yo mar manyo dongruok mar Luo mondo wang'e to wan kaka oganda Luo ka koth ochok ka piny ogik 2027 wayudo ang'o e sirikal mondo mi kwa bedo ni wang'iyo ni asani endi koro higa mar 2 mar president William Ruto wan gi nderni madhi mbele wan gi pige madhi mbele piny no pognwa wan gi districts gi sub locations modhuro koro gik samo koro wabunge bende wadwaro sama gidhi timo IBC Dr. Raymond Omolo buo ministry mar interior no sepogo districts makaka wan kara chonyo wan gi district achonyo western east wadwa ni koro wabungo dio move mondo gipog constituencies mondo mi wabed gi mo CDF mabiro in our areas ma koro wawacho kako nagi kendo kako ganda mondo mi jowa manyasaye omiyo thuolo wariu mbadi gini lwedo wariu Wandayi gini lwedo wariu Omolo gini lwedo mondo mi wabed gi joko man mbele masama iwacho weche sirikal mipogo lemo to ng'atwa ni e mesa kata wan gi katiba mawacho ni wan gi ratiro mar yudo gimoro amora yes mar katiba to wabro yudo to nitie moro be mabiro gi loch ni nitie loch butu kata loch winjore kodu kik wabed ni wan loje te ok winjre kodu wabed gi loje moko mabende chikonwa itwa to kendo winjowa miyo wabedu gi ma William Ruto ni obed lochwa obed lojwa mwasongo godo maka William Ruto tieko to yudo kaka wayudo ng'atwa moro bute kanto waje bas koro wabolo Erokamano an wacho achiel ema nyalo wacho ni jopiny ung'eyo kaka wan koro wamor kaka jogo ma osebedo ka ungo lwedo migosi Raila Amolo Odinga ka koro sechegi wanyalo bedo gondiek ka to wacho ni Raila Amolo Odinga ng'ama ber an onge wach mang'eny madang' awachi ng'ama ber an nang'e kata chon erokamano ahinya kendo diendie kanyakla kod Odede kumbiro e TWAK kata mado jakorom ga juang'a mago gin moko kuom weche mabende wabiro bedo kwaluo odiochieng' makiny e kinde mabende jatend piny Kenya higeno timo limbe mare e gwenge mag Nyanza obiro bedo kochako gi kaunti mano ma Migori kata kamano odiochieng' ma kawuono weche mathoth timore nanyisi ni odiochieng' ma kawuono piny Kenya hingo higni 14 chakre nwachak bedo gi katiba manyien e pachoka mano chakre higa mar 2010 chieng' tarik 27 dwe mar 8 kawuono chieng' tarik 27 dwe mar 8 higa mar 2024 higni 14 wiwa kik wil gi weche mamoko mabende timore sekta mar somo nyakwarom ga juang' ng'anyo mago mag jopuonj pod nitiere chochni makoni kod kocha pod nitiere jonyuol kia kata ni giter nyithindgi e sikul kata ooyo odiochieng' manyoro kadwa neno kendo odiochieng' mokwongo mabende skunde no yawne tam mar 3 nyithindo mathis kata mana jopuonjre matin nochopo e skunde mopogore opogore kupet pod oramo ni gibiro bedo ka ging'anyo odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa goyo durbin e skunde mag sekondar kanyakla kod mago mag primar wang'e ane to kwan chal nade kipimo kod odiochieng' manyoro wach maduong' mabende waluwo ni odiochieng' ma kawuono en jotend pinje Afrika mabende dhi chopo e nyasi mano mar yawo ayanga campaign ne ogai mar ODM mabende odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka isidho ayanga campaign mare kod jatend piny Kenya mane kar jot mar State House mantiere buore Nairobi Fomo mar Volta Nyambaga nitiere State House ang'eno biro bedo kwa tudre kode kwa dhi nyime gi chenro makama bende mathoth timore nyakwarom ga juang'e paw weche mag siasa mathoth timore odiochieng' ma kawuono duto te wabiro bedo ka waluoni bende agoni nyakwarom ga juang'e erokamano ahinya nikech sa 3 koro oseromo chenro magwa pod dhi nyime rupiny orumo gi kanyo kata kamano wadonjo e kidieny machielo mano mar mbaka oromo okan kenda antiere gi nyawadwa Cleophas Oluoch thor weche magwa opogore opogore nyakwarom ga juang'a bang' State of the Nation kata mana chal mar piny Kenya mbaka oromo wadwaro mulo sekta mano mar somo chutho to wich bar e siro somb mbalariany jatend piny Kenya nobedo koda put gi jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore mabende noywakne kaluwore kod ng'ikruok mag siro somb mbalariany mabende gisebedo ka gikadhe Cleophas Oluoch dhi bedo gi welo nyakwarom ga juang' mabende dhi bedo kotwak godo Cleophas kinyalo mana winja amose ni misawa samoro ikruok mane mabende intiere godo
kaluwore kod thor wach ma bende biro bedo kilose e chenro mar mbaka oromo. Erokamano ahinya Sharon Ong'aw. Weche thoth ahinya mabende wadhi bedo kaka walose, to ka wadhi loso achiel kachiel kod jawach e lo HELB wadhi bedo kiny makono Collins Wenje mondo mi okonwa ni gin ng'ur mopogore opogore michwalo kod jopuonjre kachiel koda ka jonyuolgi e sectors mopogore opogore. To bende thuolo ni wadhi bedo gi thuolo mag winjane jopuonjre mawuok e mbalariany mopogore opogore. Chenro mar mbaka oromo wago mbaka kotenore kod wechegi mag siro somb jopuonjre ta ahinya e mbalariany. En paro ma osebedo kae wacho ni ero joka Universities Fund wacho waseyudo ng'ur marom kama 10,000 gi wiye e kindgi ka mage ma jopuonjre ong'eyo kaka onego bed ni gitimo. To bende machiegni Sharon, sigana mang'wa wapenya ne jalony madhi bedo godo e studio kar ka apisa mawuok ka HELB nago simu moro juma mokalo ka wamanyo jopuonjre manyalo biro e studio mondo wago mbaka mondo mi gikonwa kotenore kod paro ni mano mar siro somb jopuonjre. Thoth gima nago negi simu wacho ni pok ging'eyo kata ni application mar funding ni bende dhi mbele kata mar scholarship kata mar loan bende nitiere. Wach makama bende osechopo ne jopiny e kor gweng' kochore nyaka giko higa mar 2024 ni mano ka gintie nyaka dwe mar 12 tiende nang'o ng'ur ni nyalo chwal ne jok mage to bende idhi chunge kinde mabiro kosi dhi kete e opara mane. Mbaka mwada goyo nyaka rom sabich ma bende wadhi bedo kwachwal e counties wabeda ne kod ng'eyo ni jok mantiere oko to pare e yo machal nade odiochieng'ni ma kawuono kama mbaka makama dhi bedo e studio ma Nairobi kar ka. Koro dhi bedo kae kod jatende jopuonjre mano Secretary General mano mar Mount Kenya University kachal koda ka Secretary General ka jagoro maduong' mano mag jopuonjre mbalariany ma Kenyatta wadhi bedo kod achiel kachiel kod jawach e lo HELB ka gin gi penjo moro amora ange chwal ne bende achiel kachiel ka wan kod e studio kar ka tagunero kamano Sharon kuom konwa kaka chal mar piny Kenya en kaeto bang'e anga duogo iri mondo betie kama ka duogo kod chal mar fwambo mana kinde machuok bang' yo masani. Erokamano ahinya nyakwarom Gajwang' mano ikruok ma bende jafwambo wadwa Cleophas Oluoch nitiere goda ka yo matin mabiro en chenro mar mbaka oromo. Rituru masani nyinga Sharon Ong'aw.